wasewuok e kaunti moro be warang'ane kaunti ma Siaya. Roundabout mokwongo e boma ma Siaya mano yaw mano chieng' tich ang'wen jumani osekelo mbaka e kor gwenge nyaka e mbui ka thoth ji koro oseyo gedo mare. Ng'uro osebedo kanyo ka ochocho e mbui ka koro gik mosebedo kanyo e wi roundabout mano kao dweche adek ka jopiny moko bende koro kwedo gedo no kendo giwacho ni roundabout no tin kendo ok bi reso dhungruok mag nyamburko kaka owinjore. Kata kamano jodak moko ma Siaya puoyo gedo ma kamano. Owinjore kaka giloso e kaunti ma Siaya. Ko compare giman kanyo kod gima nitie chon, wanyalo wacho ni at least something good has been done. Gimarach momiyo I feel roundabout ni bene ni way ma negative mana ni the finishing part of it could be jok manitiyo kanyo go ngas magweno oneno marach at least oketho sura magino, but all in all olose sura moro kanyo ki compare ma last time. Guma ber ni roundabout mane roundabout mokwongo to it is an achievement nikech kalure gi space makacha space no tin koro kudiketa bigger roundabout en roundabout maro ma Siaya to kata kamano nyose lose to nyo wawinjo ka jomoko poste to wacho ne en kek koro guma da wacho ni jogo ni roundabout ma Siaya ni kore kanyo chak lose to gumbele kuro ibo mediare to bobedo maduong'. Roundabout wan go apone ni achiel kende onge mo kendo to mano nyiso na at least one step ahead nikech nitie counties